William Ruto mondo yiere oduog president kata mondo kwal kich kwalo bi ing'e ni kwalo mana ka be inie gi maber ber kata mogo bende kitedo to kimanyo kama iporie ok ni miporo ni ni emidwa ni ited godo kuon. Timore kama. Gen Z nyo dwaro mondo William Ruto odhi dala. Rawere matindo gi. Koro William Ruto nyaka go kwano ka i. Mar ariyo, kwano modhi kuongo goyo ni nyithindo gi ok ochopo kar go ombulu. Nikech kowe nyithindo gi mochopo mogo ombulu to dhi dala. Ang'o madhi timore kae mibiro neno kaka tugono tugore kae en achiel. Mokwongo, nyithindo gi onge ID, gionge kitambulisho. Kuom thuolo malach ing'eyo weche kaka ma kitambulisho gi osebet ka dhiga. Maisha card kena. Kech king'iyo mirima ma gin go ni tiweyo ma gichopo e ballot, ma gichopo kar go ombulu, idong' chon. Biro timore nade? Sa mass voter registration ni, ibiro yudo ka kuonde moko tere kit achiel kata ariyo. Neno gima dhi timore? Oteri achiel ariyo ward mangima. Magi gin mbinu mane osetigo kata pod gibiro duogo timo. Kama oterie ni, piny owacho biro neno ni jo Gen Z gi thothgi ok gi register kar rombgi nikech ing'e ni jo Gen Z gi kata rawere matindo gi dhi influence ombulu mwachomo ni. Po nono owegi ma gichopo e ballot kaluwore gi mirima ma gin godo. Thothgi ok dhi chalore gi ombulu mwaseneno chien kacha. Gidhi bedo gi influence maduong'. Ma emomiyo ineno ka campaign mwachomo ni jodhi gore e mbui malach kuonde machalo TikTok, Facebook, Twitter gi gik maka. King'iyo mobilization ne, ere kwano ma piny owacho masani bedo godo. Ma emomiyo anyisi ni gini en tugo to osechore malach. Koro mamoko gi to mana miel. Emomiyo women rep cha kiwinjo gima owacho cha ok olosa losa Victor. Mae en kwano mosego. Koro gik mamoko gi tibi tim mayom. Magi bi tim mayom. Ing'eyo na achiel kuom gima ni mbele kae en by elections ma owacho ka. Yes, auchiel ka. Ji dwa temore gi William ni to opek machalo nade. Kuonde ma by elections gi nitiere. Mae kama idhi pim gi godo to by elections gi gitayo gi e yo machalo nade. Koro mae dhi konyo gi luoko nying gi to ok gidhi luoke full. Nikech kama koro test nitiere mipimie godo pi dhi bedo e yiero ma 2027. Waneno gik ma moko kuom josiasa wacho mok onego bed ni giwacho. Bi kawnegi hatua. Waneno yore mag ang'enge nikech ing'e ni IEBC nigi thuolo mar neno ni gik moko timore e yo makare. Mogik en gima Kenya wacho cha. Ing'eyo ni IEBC ka chalo mula. Omenda gi budget ma IEBC control ka e lach. Emomiyo kae bende aguch jomoko. Ma ji bende nitiere ka madwaro ni gin ka to gilosie mwandu ma kore lach kuom sechegi. Koro kaka wantiere ni en ni jo Kenya nyaka koro go kwan ma ging'e ni to en ang'o ma gidwaro. To king'iyo to kapani William oming' modhi yie mondo mi Gen Z gi oregister ombulu kar rombgi. Kotimo mano, Omondo dala. Okay.